Ne oganda luo, kawuono wan e paw lweny mok wang'eyo kore gi atache. Oketwa ni wagore ni wadwa ni nengo mogo odog piny. Kendo wagore ni wadwa ni wajumbe mane oyier e ODM mondo kik wuogi e ODM dhi e chama moro amora. Kendo oketwa ni wagore ni mondo nengo gik moko odog piny. Adieri makende en ni gik midwa ni nengo gi odog piny gi, sirikal ok usgi. Ji giwegi ema uso gigegi mane gipuro. Bende king'iyo piny mar Uganda, nengo mogo chalre gi Kenya kendo nengo petrol chalre gi Kenya. Wato oketwa ka nwagore to ok nyiswa ni pinje maoko to gik mwagore negi iuso nang'o. To wach momiyo adwa nawuo kodu gotieno ma kawuono en wach matin. Wawuondre ni wagore ma Kenya okethore. Mogol jo army e barak ni koro obi ogore. Nikech adwa nanyisu ni e piny Afrika ka onge jatelo mawuok e ofis ni ji ng'anyo e barabara. Jatelo wuok e ofis ni koro bunde oseywak ma joma ni kore lisasi orumo kuomgi. Jatelo wuok e ofis ni thuolo mare mar wuok e ofis koro ochopo. Jatelo wuok e ofis ka sani oromo kura oyombe. Kik wawuondre. Gini nyalo chopo kama koro kaminyono onge. Barabara koro opong' gi jolweny, barabara koro opong' gi ringre ji motho. Kane uneno ka piny nobarore e piny mar Sudan, sama wawuoyo kani koro ji osetho ji 30,000 gi wiye. Ji 30,000 gi wiye, mano nus constituency. Kendo pod githo. Lweny be pok orumo, be ok obi rumo machiegni. Chiemo be koro onge, nyaka mogo mane oywak ni nengone tekno be koro onge kata koro ibed gi pesa. Chiro minyalo dhiye be onge. Mtoka minyalo ringogo be onge. Sikul be koro onge. Ohala be koro onge nyaka joma ne nigi mwandu koro lwetgi ni nono. Adwa ni mondo akweru ogandana. Pok uneno kama piny okethore kaka ne okethore e piny jorabolo e piny Uganda. Pok uneno kama piny okethore kaka ne okethore Sudan ma milambo. Pok uneno kama piny rachie kaka norachie kaka Sudan. Pok uneno kama piny okethore kaka nokethore e piny Somali. To pok uwinjo kama piny dung'ie remo, piny dung'ie ringre jomotho kaka ne dung' e piny Rwanda. Oketu ringe yo to gima ung'eyo to onge. Uywayo wuoyi matindo ma higi 30 kadok piny. Kendo uparo nukedo lweny munyalo loyo. Adwa nakweru ni lweny mukedo ni onge kaka duloye. Be onge kaka dukol jatelo matiyo tich. Piny nyalo chopo kama koro joma mon te ibambo. Obed meru, obed nyameru, obed nyathini. Piny nyalo chopo kama koro sirikal ni e lwet jolweny. Piny nyalo chopo sama koro sirikal okalo lwet jolweny koro oom jopinje mamoko ni ma koro obi orit kwe. Ratiro mari koro onge. Wuotho go koko kendo wacho weche te midwaro be koro onge. Jok ok jothuru. Sheria be koro onge kata onegi ng'ama ng'e ng'ama nonegi onge. Ng'ama dhi make be onge. To ne wasekelo Kenya mirite gi kwe. Kenya mirito gi demokrasi. Kenya migoye ombulu. Kenya ma kotamore to ji dhi e kot. To udaga daga. Ni ombulu tigoyo to ka ok wan ema loyo to barabara. Kot be idhiye to ka ok wan ema wadhi loyo to barabara. Parliament be iyale bura to ka ok wan ema waloyo to barabara. Kenya ka ombulu olo mana ka Raila moloyo. Kenya ka parliament tiyo mana ka kor Raila madhi loyo. Kenya ka court ber mana kong'ado kor Raila. Oket joluo gi kethruok gogendini mamoko. Ket joluo mondo ogendini mamoko ochagi kaka joma ohero lweny, joma ohero koko, joma ok oyie loch. Kawuono e piny Kenya ka radio stations te mawacho dholuo tich kelo tulo. ema gitiyo a okinyi nyaka odhiambo. Ng'ama ni wuo en mana yany gi weche mibayo nogendini mamoko. Kawuono koro wacho ni Sondu lweny nitie inego joluo to ji oling' aling'a. Onge ng'ama nyalo wuok dhi ng'anyo e piny moro ma nitie joluo gi ogendini mamoko to ketho gik moko moketh nyaka mag ogendinigo to ok gitug lweny. Ok nyalre. Omiyo ogandana mar Luo adwa ni udog e pachu maiye mondo uwe lwenygi. Moko nitie maketho nyaka gik man e thuchegi. Onge gima ng'anyo e Migori kelo. Be onge gima ng'anyo Yugis koso ne Ruto. Be onge gima ng'anyo e Homa Bay nyalo lokogo pach ng'ato mokoni gik moko kethore. Nikech uketho gigi uwegi. Onge gima ketho uchumi mar Kisumu nyalo timo nogendni mamoko. Omiyo oganda na adwa nakwau e yo makende. Adwa ni mondo Ruoth odonj e chunyu mondo wach mar ng'anyo mumorgo ni uaye kabisa. Biro chopo kama koro kar mogo mudwa nodog piny ni odhi to dhi malo. Mafuta mudwa nodog piny ni to dhi malo. Kawuono e piny mar Zimbabwe kidwa dhi ng'iewo mkate titing'o pesa gi bag. Kidwa dhi ng'iewo gimoro amora ma Kenya ka inyalo ng'iewo alufu piero gi wiye titing'o pesa go gunia. Ute uywago mane gik moko nengo gi tek. Ayie uru jodalawa. Raila Odinga wasetemo go te ma dhano nyalo temo. Wasemiye sir te minyalo mi ng'ato. Wasemiye pak te ma jomoko nyalo miyo wuodgi. Wasemiye puoch te ma oganda nyalo miyo jodalagi. Wasekonye. Wasetemone. Waseyiene. Wasewene nyaka ratiro magwa mag timo gik moko kaka wadwaro ni ok wadwar en ema kowacho to watimo. To pod otamore. Gini nyalo bedo kuong' mag anyuola mane oa ka kwere. Omiyo kaka oganda wayie uru wachni, wadonjie uru lamo Nyasaye gi yie ni wambe ka chieng' moro thuolo bet ma waloyo kura wanarit piny. To kapok waloyo mokwan moyud ni waloyo, to wabeduru kod kwe oganda. Ruoth oting'nau malo oganda Luo. Nyasach loch mondo ogwedhnau kod mwanduu te kod kothu.